nok mar tije pacho kaendi e kind rowere gino eno bende koro oseweyo rowere ma pacho ka kaseyo malich miwuoro tende piny owacho kaachiel kod mano mag counties mathur kaendi kata kamano tende county ma Migori gikone ni to ne olando kanyo thuolo mag tije maromo kanyo 1,000 ka bende koro dwaro ni rowere man kanyo kod obok mondo mi okaw thuolo mag tije go mana kaka Collins Gor leronwa. Ose yangore ni thoth rawere onge koda ka tich pacho kaeki. Wira ni onge ka okang' mar oro oboke mag kuonde mag tiegruok kotone koda ka somo mabende gin godo mopogore opogore. Ma biro mana bang'a thoth rawere sayo piny owacho kaachiel kod tendo counties mago ma pacho kaeki ni onge koda ka thuolo go magoromo ahinya to ne mago mag rawere. Ma chuno kweth bunge la wananchi kaunti ni Kima Migori ka otelnegi kod Charles Osewe mondo mi koro to kwa rawere gi ahinya to mondo mi gi kwayo mage e kuonde go mag tije mopogore opogore. Vijende osabedo ka ywak ni gionge tije to kel negi tich mondo mi giti apply kinge maber ni kare utese ni beyo gidhi interview to timni interview mondo mi okawi wach mar wuotho ka gi kacha cha ni mar okaw kuomi siling 500 mara kiache yaman ki okaw pesa di ka in ga diera no okaw pesa kuomi to dhi ka police dhi report nyaka gi ng'ama okaw pesa no kuomi mondo mi wach diera nikech ok wanyal kedo ni katich onge twago koko katich owuok bende mana koko to gi vijende monindo go tese ute mok dwa golo tese gi mondo dhiyo otere public service board mondo mi okaw gi eti uninde itu une vijende achiel mago koko go nekech inindo go tas koro ng'ama dwa biro omi odi kata ng'ama dwa biro omi ot ni bondi golo tese bondi dhi tich anenga kaw jukumu mari kaka ng'ama osomo tero tese ni bondi tere public service board bondo ka jogo odhibitisha no tese ni beyo omi tich bondi ti. Ndio Kosi Elijah maene jakom bunge la wananchi kar chungo dura Masuna East omedo kwayo rawere gi mondo koro tuwuog oko kar rombagi ahinya to kotone koda ka tije go babende no lande koda ka 10 county ma Migori mondo bi giyud thuolo margi kaka oganda jo Kenya. Ende ne vijende wa ma Migori county daer mar kwayo ni weuru kiko ite jopiny county government no lando tich en kwayo na makende ni mondo wuog oko udhi apply kanu timo application dhiuru for interview jok mano bedo shortlisted mondo dhi kuom interview to propaganda mawuok ka ma ieneza gi kijende wa moke town kani ok ber onge pesa ma chairman mar public service board engineer David Ochola osekwayo ng'ata madhi interview kendo onge pesa mora mosekaw daer mar konu ni siling 500 ma awinjo ka uwacho no mano pesa ma advocate certify go documents meke jok mobedo qualified ma the interview ni gi kara gi notese mabeyo kata gi notese mothedhi to kopo ni gi notese mabeyo to in thuolo mar kawo time ni mondo medhi e public service board mondo dhi tim interview kopo ni kalo interview tidhi kawi mondo miti tijno. Ne Kala TV kowuok e kaunti ni Kima Migori nyinga Gor Colin.